Jatend piny Kenya William Ruto koro golo duonde kendo loso ewi winjruok ma ok osebedo kare e kind obila to kod bad migawo mar doho. E kinde chenro mar sidho ripot mar jiwo lokruoge e sekta mar obila, ojiwo bede migepe ariyogo mondo tii kanyakla kendo we bare weche. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachno. E jumbe manok mosekalo, gai mar obila ma kojolo Gilbert Masengeli osebedo kayudre e tago maliet kuom rem luwo chik mar doho ma eri kalure kod bura ma miene e wi lal mar rowere moko ma bende wachore ni ondhi gi jogo ma ichich godo ni gin obila. E wi mano, Masengeli osebedo kachal kama temo pimo muya ni jang'ad buche Lawrence Migambi mosebedo kongirore e bura mare no. I am acutely aware that the National Police Service is an independent institution. And so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya. Masengeli osebedo kanyiso kido manenore ni ochayo doho, gino mane ochuno gai mar bad migawo mar doho Martha Koome mondo gol koke. Ruto e twak mar gi apisas mag arita kwe nodonjore e ywaruogno kendo kwayo winjruok. And therefore, I want to ask for more collaboration. I really want to ask for a much more harmonious engagement and relationship between our different arms of government and also our different independent institutions. Masengeli gie sani rito gi apisas mag od twech tok jang'ad buche Mugambi yude kod ketho mar chayo doho. Ruto e twak mare kendo ote mane chal kama get jatend obila ma kojolo Masengeli nolero ni onge tiende koso luwo dwaro mar chike ma pacho ka. We must by all means defend our democracy and the rule of law. We must ensure that we also defend our independent institutions. And that requires leadership that appreciates that our independence is for purposes of making sure that we serve the people of Kenya. It is not independence for any other purpose. It's not an easy matter to be able to put together all the competing issues and interests of the country and maintain security. And therefore, this whole of government coordinated approach is the solution and the pathway that will help us realize and balance all the competing interests. Kalore jatend piny Ruto, ywaruogno bende osedhiro gai mar doho Koome gi Masengeli kabayo weche kagoyo korgi koni koda kocha nyalo tero kendo nyiso picha marach e nyim oganda. Ruto nolero magi kinde mano yuore nyasi mar sidha yanga chenro mar loko kendo bero ngima obila ma pacho ka, apisas mag NYS gi mago mag jela. Seche mabad migawo mar doho kod mano mar obila dhi nyime kod ywaruok kalure kod wach mar bura momako ogai ma kojolo mar obila Gilbert Masengeli. Jatend piny William Ruto otiyo kod thuolo mar yawo nyasi mar lokruok e bad migawo mar obila ni kokwayo bad migepego mondo tiyo tich achiel yo makare mar konyo jo Kenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Kabete, Kiambu County. Jopuonj kod jotije mbalariany ma pacho